Kiny, en ang'o matimore? Erokamano Cleophas, kapok wachako twagni ago erokamano. But gima nyaka be wayiere en ni gimomiyo kiny wadhi e rapar to kod ng'anyo en ni sirkal ma Kenya wiye osewil kod gik mane otimre kod keth mane giketho ni yudhe. Gidwa mondo wi thuo owil. Koro mondo wabe kik wabed achiel kuom sirkal man gi tabia no, akwayi ni mondo wakaw a moment of silence mondo wapargo jogewa mane olalo ngimagi ka gikedo ne piny. Erokamano. Koro mokwongo en ni ang'o momiyo kiny nyaka wa commemorate, nyaka wadhi rapar. Ang'o mane otimore? Kipenjo penjono to nyisi ni nyaka joka mane okedo ne piny ok ne gin jokuoye, ok ne gin jomahund, maka ne gin jogo makedo ne piny mondo piny oyud lokruok to mondo mibadhi gi mahundu mokwako piny mondo watiekrego. Koro nyaka wapar gi wach sirikal ma Kenya dwa mondo withwa owil kodgi kendo josiasa okasre mana ni let us move on. Wan ok wanyal move on bwawe jogwa mane ohinyore ka kedo ne piny. Mar ariyo, ang' momiyo ne gihinyore? Ne gihinyore ka gin kanye? Ne gihinyore ka gin e ng'anyo niwach mano e dhok ma sirikal winjo. Koro mondo ipar jalweny, what do you do? Nyaka wamigi salute. To salute no nyaka wamigi in which environment? Nyaka wadog e ng'anyo nikech ang'o? Gigo mane ne waywak ni for example nek mar polise kaka polise nego jopiny aoyaye. Nek pod dhi mbele kendo medre. Kendo iwinjo ka IPOA ogolo report ma margi inene, isome, owacho nang'e? Ni within 2 weeks ji adi mosenegi? More than dhano 20 oselalo ngimagi e lwet polis. Nyiso ni koro polis koro omedo ngufu, omedo teko mar nek kod lal gi ji. Nyiso ni ng'anyo nyaka dhi mbele mondo magi ochung. To mar ariyo en niya, ni jogo manolalo ngimagi pod jo familia gi dwaro compensation. To compensation en dholuo ma katiba opuodho to jodito mege sirkal kochel ni ker bende wacho wachni to koluw. Koro ng'anyo ni is to remind them my language margi. To gima be wadonjo ng'anyo niya, ni josiasa pok withgi ochiew. Bi ging'e ni jo Kenya ool kodgi. Niwach jo Kenya koro ana wach ni dwa luonge ni gin jok ma gin jok migo nengo. Emi winjo ka koro kata sani josiasa ma ok luwo Nyanza iwinjo ka gi gitemo mondo gi gitug kod pach dhano ni no ng'anyo ok ber. Maka jomogo nengo to wang'eyo ni gin wasumbni ng'ano. Gima wawacho en ni nyaka